welfare. Kwa okechiko mag thieth nyakora mag Ejwang' wadhi e kaunti ma Samburu. Nonro motim gi riwruok mar Zizi Afrique mano ewi jopuonjre winjo somo. Koro wacho ni kaunti ma Samburu ema oting'o jopuonjre ma winjogi ni piny mogik. Ka bende nonro no wacho ni jopuonjre mantiere e kind higa 13 kod 17 ok nyal somo buge mag grade 4. Nonro no bende onyiso ni jopuonjre onge kod nyalo mag riwre kod anyuola kendo manyalo duoko. Wacho ni manyo duoko makare ne moko kuom achiedhnade magikaloe. Ka opogore gi mano, kaunti ma Samburu lipod no wacho ni otelio goganda mani kod luor. Jokanyo e sekta mar somo oyie ni gin kod tich maduong' mar neno ni jopuonjre go ochopo e okang' mar winjo somo ma jowadgi e counties mamoko bende nitiere godo, mano ka gikwayo jonyuol mondo mi okonyre kodgi. Hatuna stima kwa most schools, kuna stima. Kwa hiyo dijitali iko pale, na hiyo ndio ingesaidia watoto wengi kujisomea. Watoto wetu wengi, asilimia kubwa ya idadi ya watoto ambao wako karibu grade 6, grade 7 hawezi kusoma masomo ya grade ya 4. So unaona hapo kuna shida. Mambo ya dijitali, na hatuna uwezo ya stima, hatuna nguvu za umeme huko mashinani. Hizo sola ndio tunajaribu kuwekewa, na sisi wenyewe ndio tunaspoil, tunamaliza, tunaiba, tunaharibu. Alafu tunataka kuinua maisha ya mtoto. Tumeona kwamba tumekuwa na maadili, kusoma juu ya maadili mema kwa watoto wetu. Tumeona kwamba tuko chini kidogo katika mambo ya watoto. Tumeona katika ile research ambayo iliweza kufanywa, watoto wetu bado wako chini kwa masomo. Kwa Ejwang' kaunti ma Samburu